wacho ni mane ma nyalo miyo jopiny kwedo uduto nikech wacho ni sani ten saa tich mana kaka iwacho adier. Tijno odhi nade in kinene? Jatend piny tiyo maber koso tiyo marach? An to kanyal judge timo judgment sani. To gima anyalo wacho an kaka Oburu Oginga mok naloso kuom party maru en ni onego temperature mar campaign kagima ji dhi e 2027 mondo duok piny. Mondo gima onego timre en tich. Tich onego timre molo loso. An aneno kaka sebet pinyni be ndalo mogwaro. Ok ane ka wach mar timo campaign e ndalo machon kama. Ni ji ochaka chaka ma en ka puthi njiri kata wakwe ni ok watim to timo to watimo. To mna pile kiny campaign. Onego bed ni tije mag lando gik midwa timo oweni ministers. Ka en gima odok korka yath, korka health, to minister nitie mar health. Ka en gima odok korka ndara, to nitie minister mar ndara. Ka en gima odok korka pi, nitie minister mar pi. Ka en gima odok korka sitima, nitie minister mar sitima. Ministers gin magi bed ni koro giwuotho kendo gin magi uso serikal kendo giuso polisi mag serikal. President owe wach mar campaign chande nyaka ndalo chopi ma ji timo campaign. Mano to pacha an aparo ni delivery of services nyalo bedo better